Kawuono omor gi biro mar President Uhuru kod Right Honorable Raila Amolo Odinga. Ka gin dala ka wamor kendo warwakogi kaka jokondele. En challenge ma wan kaka wanjo pikipiki welo ng'eny dala ka to pesa tin ok wane pesa e ground. Koro wawanda to welo man Kisumu ka gi pesa gitero kanye. Koro wamor wadwa rwakogi nyaka nyasi makiny. Kiny wadhi e stadium mwalo ka chato mana kaka osewachi ni Covid nitie, wadhi luwore mana gi chike ma sirikal oseketo ka. Mondo mi ji matin mowachi kama mondo donji. Wan modong' wabiro neno utewa kata TV kuonde ma TV obedo design. Amor kaka ja Kenya kendo Madaraka Day ma kawuono anene gik molokore. Gik molokore achiel kadang' awachi neno ka gimoro amora mantiere e piny kar kae nyalo lokore mano gi gino. Koro nahero kabisa wabed gi kwe kendo wabed jo kanyanam. Luonga ni OCS. Gima adwa wache wach biro mar president ka adwa wacho ni kaka wan kaka jokondele wamor kendo waikre mar rwako jatelo ka gibiro gi president, the people's president Raila Amolo Odinga. Wan gi gombo ni oripo beni koro giwuotha wuotha kondele ka gitiendgi nyaka mambo leo. Nikech magi gik mwase gombo. Kwa paro kuma nyowa ai chien kacha nyaka kuma koro wasechopeni. Wayudo ka lokruok osebedo mang'eny. Nyasi machal kama biro mana dichiel e higa, to kata kamano kaunti ma Kisumu en achiel kuom kaunti go mabende